discuss. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa kanyo ni duol mochung' ne kedo gi mibadhi pacho ka endi men EACC oyango ni gisechako nono weche mag mibadhi matudo ogirimiti mar kelo mauta e kind piny Kenya kod piny Saudi Arabia kachiel gi riwruog pinje Arabu men United Arab Emirates. Kaka jafombo maro mar siasa Chris Owino leronwa, jatend migawo mar omenda Profesa Njuguna Ndung'u bende ne oremo kochopo e nyim komiti mar omenda mar golo ler e wi ogirimiti makama. Bang' ogai mar Azimio Raila Odinga mieno chuodho ogirimiti mar kelo mauta e pacho kae e kind piny Kenya, piny Saudi Arabia kod riwruog pinje jo-Arabu kata United Arab Emirates, nyong'ong' mag duol mochung' ne kedo gi mibadhi EACC koro menyo winjruok makamano. Jatatije maduong' mar EACC Twali Mbarak oyango ni gisechako keto weche mag mibadhi mitudogo winjruok makamano e ratil mar neno ka oromo chwale apisi mar jatend jominwach Nelson Ingonga. As at now, that issue is captured in the media. We are monitoring and we are looking if there is a case for us to start investigating. Raila osebedo kadufo William Ruto e lwala e chak juma mokalo ewi mano ma owacho ni ogirimiti makamano pong' kod mibadhi kendo kwayo Ruto mondo pedh ogirimiti makamano e lela ka onge mibadhi e iye. I want the government to show the memorandum of understanding that they've signed between the government of the Republic of Kenya and the government of the Kingdom of Saudi Arabia and the government of United Arab Emirates. Korka kore, jatend piny William Ruto ne onyiero weche makamago ka oluwo ni winjruok mar kelo mauta e pacho kae ler kapamba kendo ne otime kaluwore gi chik. Hizo contract zote they are available, ziko bunge tayari. Wacheni kutuadaa ati mnataka tuwapatie contract. Contract iko public. There is no secret contract anywhere. Mbarak lero ni gibiro mana chwalo bura makamano ne ogai mar jominwach bang' yudo neno moromo ma ok weche mag awinjo kata mag ute fwambo. We just don't go because something has been hyped by the media. We look at facts because when you investigate a case and you take to the DPP, you are intending to charge people and there must be evidence. When you say, you go to court and say, that headline in nation, standard DOE, K24 DOE, andika hivi, you cannot use that as evidence. Magetimore kinde ma jatend migawo mar omenda Profesa Njuguna Ndung'u kod jagoro mongirore e migawo no Chris Kipto orem chopo e nyim komiti mar od bura mar omenda mar duoko penjo e wi weche mag kelo mauta pacho kae ka achiel kod weche mag osuru. Okang' makamano oludo i jokanyo mag komitino mane oriembo director mar migawo mar omenda mane Profesa Njuguna Ndung'u oro mar mondo olos eloe. Ne gisayo Ndung'u kuom dhi pondo e pinje maoko bang' ywayo ng'ich e wi mibadhi mokwako ogirimiti mar kelo mauta e pacho kae. This is sanity that the CS must explain to us. We are not charging him, but he must explain to us what is going on, what's the truth. That's what we want to know. If we set a precedent that anybody else apart from CS or PS can give information, very soon you are going to see very junior people come here to give us information. I'll be asking myself, what is so important for the CS at such a time when we are facing serious issues in the economy of the country? A lot of questions the Kenyans are asking. What is so much important that he chose to abscond this calling and opted for another meeting engagement? Komitino ne dwaro ng'eyo adiera e wi lal mar omenda maromo bilion 17 ma seneta Mabusia Okiya Omtata nyocho wacho ne ogole migawo mar omenda mar kelo mauta mantiere ywaruok e kind kembe adek mag mauta. Omtata ne otudo lal mar omenda makamago ma nengone romo bilion 17 ma Anjeri wacho ni gin mage. So members, I think the PS and the CS should know that this is a very important, the matters we are discussing are very serious. In fact, they are far much more than perhaps what they are going to do in Mombasa. Komitino koro dhi dayo dho Njuguna Ndung'u tarik 28 dweni e wi lal mar omenda makamano, winjruok mar kelo mauta e pacho kae ka achiel gi osuru mamalo
ma sirikal jugo jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.